En geno mara Ramogi ni Rio Makare machiegni weche manyien makagi kacha e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem mager ne migepe mag piny owacho mapok oketo chudo magi e chenro mar eCitizen. Koloso e nyasi mar yango higa achiel nyaka ne chenro no chakre, Ruto nopuoyo eCitizen kowacho ni choko mar piny owacho osemedore mokalo. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. Kenya Biovax Institute Limited. I know the CEO. Please tell him I am putting him on notice. Their services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have 1 week to comply. Duond bura mar ODM okwedo weche mafuong'ore ni duond bura no owito mbi mare kaluwore gi kwan mapiny mar ji manowuok oko maluto ombulu. Komiti mar duond bura no mochung' ne yiero wacho ni ma en mana yiero matin. ODM bende wacho ni yiero no notimore maber mak mana kuonde matin mane ywaruok obede, ka koro gisingo mar timo nonro kendo kawo okang' ne jok ma oyudi gi keth mar kelo tulo e kinde yiero. Gimedo ni giseyudo duoko mag yiero e kauntis 25 ka jopiem e yierogo ma ok oyie gi duoko ikwayo mondo chwal ng'ur margi e yor mbui ka bende idhi juogogi Sh3,000. Party did not force any member of the party to go the consensus way, as it has been reported. This booklet here, the Handbook for Party Grassroots Elections, which was adopted by the National Executive Committee of the party in 2021, methods of conducting elections. Election through consensus building, that is number 1. Consensus shall include harmonization of current offices through the filling of vacant positions, provided that this shall be the electoral method that members of the party in the applicable county will have agreed upon. In this case, members sat down as provided for in this booklet and agreed that they will either go the consensus way or number 2, voting by members or delegates by show of hands or mulolongo. It is here in black and white. It is not anyone being forced to do it, neither did the party command anyone, any presiding officer, to coerce members to go that way. It is the members themselves that agreed on either of the 2 models, and this should be noted. Moko kuom jolar kombe mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa ywak ni yiero manyotimo odiechieng' manyoro ne ok otim e yor ratiro. Ka giwuoyo tok chenro no, moko kuom jokanyogo mag ODM wacho ni yiero no ne ok otayo yo maler. Kata kamano, jok manolandi kaka joloch to kwedo wach ma kamano ka giwacho ni yiero no time yo moriere maonge mibadhi. Commissioners mane otelo ne yiero go bende wacho ni moko kuom kuonde mane itime yiero, jogo mane piem no keto winjruok mar weyo ne jowetegi. Hakuna election imefanyika. Kila polling station hakuna election hata moja, ni groups. Hata hii hapa ni group. Hata mimi tumefanya yetu ya group yetu. Na unakumbuka last time nilikuwa nimesema ya kwamba kama itaendelea hivi tutakuwa na parallel elections. Isipokuwa hakuna parallel election, ni one group groups ndio zimefanya elections. Hakuna election imefanyika. Watu wengi wanasema kwamba wakati ulikuwa mdogo, lakini hizi kura za chama ni kama za nomination. Huwa hazina wakati mwingi sababu watu pia leo ni siku ya kwenda kazini. Lakini kuna watu hapa nyuma yangu unaona wamejitokeza na wameacha kazi zao na shughuli zao na wamekuja wamesimama na sisi. Sisi tunajiita team fresh. Na kila mahali sisi tumepiga kura.
Hiyo mambo kwamba kura hakuna, sisi tumepiga kura. Hata huyu vice wangu hapa ameweza kupigiwa kura, na ndio maana tuko hapa, na hata nyinyi wenyewe mnaona kwamba wenye chama wako hapa. Komachielo ni duond bura ma Kenya oyango ni chenro mar wuok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi mbele, kendo gibiro bago nyasi mar wuok ayanga e riwruogno bang' ndalo 90 rumo kaluwore gi chike matayo riwruoge mag siasa ma pacho ka. Ma oyangi gi jatend duond burano Martha Karua mane wuoye kinde romo mar jokanyo ma duond burano manobagi e kaunti ma Nairobi, kama oyango ni giigore matero jotend piny Kenya William Ruto pacho kaluwore nosenyiso kit telo marach. There is a seal of approval for the steps we have taken. We entered into an Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership who are also the majority in the coalition, now Kenyans are deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the registrar of political parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. Jotije machon mag kambi fwambo kod keyo mar Standard Group obwogo mar dhi e ng'anyo juma manyien chieng' tich ariyo kaka okang' mar dhiro kambino mondo ochulgi omendagi ma giwacho ni pok ochulgi kuom dweche maloyo 8 sani. Koloso e ranga kambino, Nicholas Lusuli mane oloso e lo jotijego owacho ni kambino nyaka ne riemgi e tich bang' koso bedo gi nyalo mar chulo jotijene ok osechiwo luor ne winjruok mar ndikruok mane giketo mar wuok e tich. Gidwaro ni kambino mondo ochulgi omendagi duto kaka ne giwinjore mondo konygi e tayo tijegi kaka jo Kenya mamoko, kendo kwayo sirikal mondo donjre e wachno. In terms of salary arrears and termination dues, the money they owe me in total is coming to up to close to 2 million. We are planning a peaceful demonstration on Tuesday from Airtel to General Motors. We demand immediate payment of all our salary arrears from 2023 to several months of 2024, and all redundancy dues, which is a month's pay in lieu of notice and 15 working days for the number of years served. To our fellow Kenyans, we need your solidarity. Stand with us. Speak out. Together, let us demand an end to corporate impunity. Midhiero mar oula mawuok e aora ma Nyamasaria osechako kelo achiedh-nade e gwenge ma Kapuothe tok koth mosebedo ka chwe jumbe 2 mokalo kaluoro koro nitie noula dhi medo dar oganda mathoth modak e alworano. Jodak ma Kapuothe ywak na aorano odinore gi mwalo kendo mono pi mol makare kadonje dho nam. Jodak eko bende okwayo sirikal mondo yawnegi wang' aorano kendo mondo konygi e kinde ma koth medo chwe, ka bende gichwalo duondgi ne sirikal mondo manynegi kama ginyalo jotie mondo golgi e chandruok mar dar kinde ka kinde. Kwayo gi ng'wono ni ka sirikal oyie to mondo konywa nikech pigni ka koth ogo malo kalang'o to pi daro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin mier mok tin, mier 5,000 ma pi odaro. Jomoko sani ni e skul nanga kaka gikonyre malong' onge. To Nyamasaria omukore, wang'e modonjo godo e nam tin to wang'e moa godo malo duong'. Koro pi maa malo kadhi nam to kama donje malong'o onge, koro opukore, omuocho bath aora, olo pi e gweng'. Koro kaka wakonyre malong'o onge. Wan gi aora Nyamasaria negowa seche te wadar wan wasiko wadar adara. Koro maendigo wan gi shida manyaka nyithindo ohinyore, diegwa tho, dhogwa tho, gimoro amora tho nyaka gwen. Koro wan gi sira sani wasiko mna wadaga mna oko, wasiko nwadaga oko. Kura be wagone sirkal mamalo winjwa uru. Ing'eyo ni kamidake pi medo pong'o sani. To dhi nanga skul, wadhi oro daktache kanyo, wadhi oro mattresses gongede kanyo, wadhi oro chiemo kanyo. Nikech wadwa temo dil gi pigni mondo dog piny. Tinga ok nyal chopo Nyamasaria makelo pika sani. Koro wadwaro
vijende 300 mwanyalo tiyogo. Jodak mawuok Vihiga gi Ramula okwedo okang' mar daro jogo modak e gwenge ma Kowiti mantiere tong' mar Vihiga gi Siaya mondo welo thuolo ne gedo mar kambi mar kunyo mula. Ka giloso e romo mar golo pachgi e wi okang' ma kamano e bwo chike mag duol matayo alwora mar NEMA, jodago wacho ni ok gibi yie mondo dargi e lopego mondo kunyo mar mula odhi nyime. Kata kamano gikwayo sirikal mondo omed keto arita makare ne gin kaluwore kod luoro ma giyudo kowuok kuom moko kuom apisas mag obila mosebedo ka golo negi siem mager e kinde ma gitemo kwedo okang' ma kamano. Gie sani gidwaro mondo gavana ma Vihiga Wilbur Otichilo kaachiel gi mano ma Siaya James Orengo mondo donjie wachno. Ninaomba kwa heshima sana gavana wetu wa Siaya, gavana wetu wa Vihiga, jambo hili linahusu gatuzi mbili la huku na kule. Jooni hapa chini, msemezane na raia ambao waliwapigia kura. Naomba kwa heshima mheshimiwa ambaye anashughulikia madini, Bwana Ali Hassan Joho, na kuenzi sana. Tunaishi hapa, ndugu zetu kutoka Vihiga na Siaya, gatuzi la Kisumu pia wanakuja hapa, na imefika kiwango ambapo tunaona kwamba kampuni haina heshima hata kwa watu ambao walishalala. Mambo ya makaburi yetu hakuna pale itakwenda. Tutaingojea wenyewe. Hapa tu sisi wenyewe. Pale ulisaliwa ndio pale utakaa na ndio pale utashikwa. Hii ripoti ya NEMA ilitushangaza ati washafanya social economy huko kwetu na watu meitikia. Sisi hatuwezi kutoka hapa Ramula. Wakikuja sisi kama watu wa kanisa tutalala chini watupige bunduki. Nashindwa kuelewa ni kwa nini wanasema research ilifanyika, na mimi hapa nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tumechaguliwa kwenda kufanya hiyo research. Na mimi ni mjane. Na mimi niliwachwa na watoto. Na hii shamba yangu inachukuliwa. Na hii sasa nitapeleka wapi watoto wangu hii? Jodak okwa mondo ket lere rang'iny mamalo mondo geng' landruok mar tuo manjofni. Jochung' e migawo mar tuoche ma wich osewil godo e kaunti ma Vihiga, Fanuel Kainga, owacho ni rowere, jodongo kaachiel gi oganda duto modak gi ng'ol nitiere lai ma mbele mar gamo njofni kaluwore kod nok mar yedhe. Jakom mar jotim ohala e kar dak ma Luanda, Donald Ondele, owacho ni nitiere dwaro mondo sirikal mar kauntino oket okenge madhi konyo e geng'o nyuolruok mar tong' ma njofni mikelo gi chiemo ma johala uso kaluwore kod koso pi maler. Maybe Madam Sekapata, who did not take it. Now, let me start with my own children in the house, so my students will also be thankful. Now when you are coming with... Watu wengi ambao hawafikiwi ama wanakosa kumeza hizi dawa ni ikiwemo wazee, alafu the youth na pia elderly, wale ambao wamelemaa kifulani. Na vitu ambazo zinafanya hawa watu wasifikiwe na dawa, kwanza ni ile kutokuwa na information moja, na tunataka kila mtu akaweze kumeza dawa, kwa sababu kama wengine watameza na wengine wasimeze, basi wale ambao hawajameza dawa inamaanisha kwamba bado wako na minyoo, na ndio wataendeleza kusambaza mayai ya minyoo kwenye sakafu, kwenye environment. Tunafanyia wanafunzi wetu, lakini wakienda nyumbani wazazi wajafanyiwa, wazazi nao wanarudisha minyoo kwa wanafunzi. Sasa hiyo ndio imekuwa kizungumkuti hapo, lakini ningependa kupongeza Wizara ya Afya kwa program hii. Sasa niko na uhakika tutaangamiza minyoo katika hii kanda ndogo ya Luanda. Waoshe mboga kama wanakata za kuuza, na wazingatie usafi wanapotoka msalani. Kama wakienda kwa choo awe wananawa na maji safi na sabuni ya kawaida. Pili, wanastahili kuwa wasafi kila wakati ili wajiepushe na hiyo magonjwa. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom miya thuoloni kane wakeloni weche manyien makagi kacha. Wadich ahinya jofwambo mawa manie kor gwenge kaachiel gi man e boma ma Nairobi ikore makare mar keloni weche mamoko manyien koromo saa 1 mar odhiambo e chenro mar Ang'ich Welo kod saa 3 e chenro mar Oimore. Gisani bed godhiambo mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.